Drought motimore sani ok chal kod manotimore. Ki wacho ni higni 40 mokalo. Mokalo. E, ok en 40. E, chiegni kanyo. Ok, nyalo bedo chiegni 40. O chiegni. Nikech kanyalo goyo pacha chien, ne wabedo kod gimiluongo ni tuo mar piny kod kech maratipo higni mokalo, mine sirikal okelo gimiluongo ni drought levy ma ning'adowa misara, ji ning'ado misara duto, to sirikal nong'ado misach ji kata ndalo ma koth oduogo pod ning'ado ji ma nyaka dhano ema nogo koko mi eko we wach mar drought levy no. Gima wacho sani, wawuoyo kuom drought levy, to ere gimotim mondo gimiluongo ni tuo mar piny mamono chiemo chiek mondo kik timre kendo? Ing'e ni ndalo ma wach magi tibiro winjo kowacho ni o wadhi timo irrigation, o wadhi kunyo pi, to pigego kod irrigation ok tim. Nyiso ni wacho wach maduong' ber, to kaka idhi time, policy ma chuno ni gigo nyaka tim kaka owachgi no, akia ni nitie. Anto chunya neno ni onge, nikech structure ma support policy nyaka bedie. E gigo te iwacho kanyo ni e kinde mokalo, mano budget manosom higa mokalo. Ah, ka wanyalo mana paro kanyo, jatend migawo Ukur Yatani gino manosomo kar kacha kendo nowacho ni e kinde ma corona ne nitie, nitiere oganda mane oyudo rochruok mag yoregi mag yuto, gik mathoth ahinya mantiere kar ka. Ere kaka inyalo